kar penj. Mondo mi aler negi ni wasebedo kwa timo nonro. Wasefwenyo ni nyithindo mang'eny gi osebedo kadok dala nikech tinde iriambo ji university ni mondo dhi fees. Kionge fees moki clear to oseland ndalo penj. Exam card ok mi dongi mi exam card. Exam card ok mi to kionge exam card kati dhi pondo mi donjo ni kori bedo ni chako timo penj ikuongi verify. Igoli oko. Para ne nyathi ma osomo semester mokwongo ok otimo penj. Kato sirkal na wacho ni wegi awe giduogi mondo mi gidhi mbele iloso kaka terne gi pesa. Semester mar ariyo bo timo kamano. Semester mokwongo na en gi unit 8. Mar ariyo bende unit 8. Otimo unit 16 to ok otimo penj. Ichalo ng'ama ne ok odhi sikul. Nikech ing'ene university seche mi kaka timo units go gi kaka timo cards gi practicals gi term papers go gi accumulate kendo gini gik ma gi aggregate kata koni koro maa e unit motimo. Koro para ne nyathi aina no kane gi donjo koro gidhi e higa mar ariyo. Yudo ka idwa ni mondo mi chak semester mokwongo en gi units 16 mane ok otimo ne penj. Kako odagi bende tabu nikech kidhi ng'iyo kuonde ma gidakie na wuotho kuonde moko moyudo nyithindo moketo ok en 10 by 10 to gin nyithindo 6 kata matres ma giketo piny kata skul mibede onge kata mesa ma ginyalo bedo ni gindike onge. Kata idwa koni mago nyithindo ma chieng' giwuok ka gikoni na wan e university. Ing'eni waketho negi thuolo mondo mi gi bed ka gi develop their faculties e sechego. Omiyo nitiere kaka seche moko kidwa kelo lokruok gimoro. To adok mana kama ni chako penja cha. Ing'iyo ni to en ang'o marach modwa ni mondo mi wathiedhi. Nikech bagni mobedo ahinya momiyo sani dropouts Mbalariany sana mag public universities ng'eny. En that funding model manyicho kel kiwacho no kele gi team mar Munavu, Professor Munavu, the Presidential Working Party. Omiyo kanyo e kama lweny nitie. Ka sirkal dino yie, actually wanu advise gini kaka ne court osekone gi no, kech court no cheko gini. Wacho ni unconstitutional. Okone gini gini okober, to kendo gini kata kama okober ni, ng'ia ne nyithindo mosebedo kose chako inyo. Omiyo hold urane matin. Udwaro a new model. We uru mosebedo kadhi mbele chodhi mbele tudogo ng'iane ni to ere mwadwaro. Dona penji Boaz kanyo motelo ni rem nani kanye bugo nani kanye mamiyo lai machon cha na ok nyal tigo do makore riyo no mana manyien ni mabende sani korokti sani higni ariyo mosekadho. Sharon mane mesaka nitie ndalo moko mana koni funding model ni bekikwa koni en new funding model mugo kuom Munavu geni. Na koni wachuro ni Ruto's funding model. Nikech ka indie mana wacho ni ntiere the second interim report mar Munavu no nengo beni dhi chiwo second interim report president biro mondo mi receive report no kanye mane gin gi the framework mane giwacho ni idwaro godo a new funding model. To report no emane kero no chung' moko ni ma ok gima na ko ni mondo mi ulosi. Yapani mbaka no wasegoka okoni to gini okonengo bedni my model mukelo nwaka. To kano se kone jogo ni doguru mondo mi ucheki to luongo jo media. Kato koni am unveiling a new funding model. Apani gino wasago mbaka noka. Kendo oken gima ji okong'eyo. Apani kada kidhi website go kidhi koni online. Ibro yudo ka story no ntiere kuondego. Gima temo wacho ni kama ne giketo ni funding model ni biro konyo universities mondo mi overcome problems maginego. Gima ne ok gifwenyo en ni universities go, public universities go na nigi tabu kaluwore ni pesa ne ok migi gi sirkal pesa moromo to e saa mowinjore. Kato mar ariyo bende kaka noket gi kanyo no there's an element mar accountability. Kiketo pesa nitiere kanyo kato i weekend systems mag accountability. Ng'eni kaka pesa no tiyo jok miketo kanyo gi kaka itiyo kodgi go emong'e. The weekend accountability apane I've traced it severally. Seche moko matindo nyalo ni seche moko ai agogi ahinya.
akone gini you're the only lot a generation modhi university ni makata yiero your own leaders okunyal yiero nutimo gimoro ni delegate system akone these preferred prefects mobedo elevated to some levels ndalo wa you could campaign kendo onge gimoro kia ni ng'ato mi support moa oko omeyo seche mise akoni weakening accountability yani ikawo elevated prefects kati keto nigin leaders koro gima administration gi sirkal dware magiwacho matiende ni duol modhigo kacha ok en duond students duol ma en go kacha en duond jok mohakikisha nodhi ubedogo makoro josiasa bende tiyo koda jopuonjre. Yes, koro kanyo ideally I think Sharon among the things misebedo kiwinjo kwa wacho akoni gol siasa ma oko gi machendo gi e somo mondo miwe nyithindo gi osom to kendo kanyo somo part of it bende political development margi magi machua ka ging'e ni bende siasa kanyo bende gimbe ginyalo chung gi tiende gi ariyo ka ok ging'e ni na yiengora ir ng'ato ni emomiyo achopo ka ineno gima kama omiyo accountability